machiegni. Anyuola mar John Okoth Ogutu, rawera ma japuonj ma jahigni 33 manyocha ne owito ngimane tulo mar ng'anyo bang' yiero ma piny Tanzania, ogolo ywak bang' yudo ripot ni ringre wuodgino olal. Jafumbo marwa Cynthia Onyango chakunwa weche manyien mag oimore gi ripot ewi siganano. John Okoth ma osebedo japuonj e boma ma Dar es Salaam kuom higni 8 mokalo yangore ni nyocha ochwad kod magina kod obila mag piny Tanzania chieng' tich adek tarik 29 dwe mar 10 higani e kinde tulo manomuoche pinyno ewi yiero mar jatend piny. Kaluwore kod lipot ma wayudo, John Rick ne odhi nyiewo chiemo e chiro Magaba e kinde manoromo kod masirano. E dalagi mayudore gweng' Makademba ei kar chung' od bura ma Lego Usonga, anyuola mare nyoyudo ote mar tho mare tarik 30 dwe mar 10 ka nyamin gi maduong' Celestine Ogutu yango pe kod lit ma midhiero no osekelo ne anyuondgi. We have made so many efforts, I've struggled. As the firstborn of this family, it has not been easy. It is so heavy. Since last year to this year, and now this. I've made so many efforts. I've reached Honorable Tandi. I've also reached the human rights. Celestine lero ni kata obedo ni nyocha onyise ni ringre John nyocha otere kar kano ringre ma Mwananyamala mayudore boma ma Dar es Salaam. Gie sani ringre mar John olal Miru kendo pok oyangi kaka olal. Anyuola ni lero ni gisebedo gi tudruok machiegni kod jogo mayande tiyo gi John ma bende manyocha oyango tho mare kendo nyetemo mar luwo ringre mare kama nitiere. Kata kamano, gilero ni ne onyisgi ni ng'eny ringre mayande ochwal kowuok e nek manobedo e piny Tanzania nodar kendo ter kama pok oyangore kendo ringre 2 kende manyocha odong' e kar kano ringre no ma Mwananyamala. Not even the body of those the people they were killed with. None of the bodies is there. And the guy told me there are only 2 bodies there. And they are saying those 2 bodies are the ones that died from those gunshots. Mama does not know, and we don't want her to know. As at yesterday in the evening, John was not found. Min John Angelino Ogutu koro kwayo kony kowuok kuom sirikal ma pachoka mondo donjre wachno kendo tudre kod piny Tanzania mondo konygi e yudo ringre wuodgi ne chenro mar ik. Koro kwayo ni jo sirikal ma Kenya mondo yie koriwre kod un mondo ukonya mondo akel bodina mondo ayik i dalana ka. Nyocha higa cha yiko ja university nyoro koro yako ka odwe 5 ayiko won mare koro aonge to en ye woda maduong'. Aonge kaka timo. Koro akwayo kony nukonya. Dangi Patricia Odawo paro John kaka rawera mane jambola kendo ne ni kod luor ka okwayo sirikal mondo winj ywakgi kendo konygi yudo ringre mar nyakware. Kaka chandruok onwang'e piny mabor mok wang'eyo. Ok en hechwa. Anago erokamano ni ka Nyasaye ma jatim maber ni joge ma jaduok geno ka geno onge mondo mi odonji chuny sirikal kod piny mothoe maborno mondo sirikal omiwa ringre mondo wayik. Adiera nyakwarano onge gima osetimo marach. John Ogutu ne en japuonj e sikul Maskai e boma ma Dar es Salaam ka tho mare kod lal mar ringre mare apoya koro we anyuola mare kod lit gi kuyo ka gimanyo adiera ewi lal mare kod kony mar kelo ringre mare pacho. Cynthia Onyango, Ramogi TV.